Chieng. Jatend piny Kenya William Ruto ogolo chik mondo chwal nyime Yepo Mar Sikunde tam mar 2 nyaka thuolo ma ok ong'ere kaluwore gi koth madhi nyime kod chwe e gwenge mopogore pacho ka. E twak mare moyiedhi e kar jot maduong' ma jatend piny, Ruto wacho ni midhiero mar koth kod oula mamuomore osekawo ngima ji maromo 210 nyaka sani. Ma biro e seche machuok bang' jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu ne lando ni skunde idhi yaw chieng' wuok tich ma juma manyien. The Ministry of Education is directed to postpone the dates of reopening of all schools in the country for the second term until further notice. Members of Parliament are requested to reorganize the CDF allocations to prioritize reconstruction of school infrastructure that has been damaged as a result of the floods ravaging the country. As the national government plays its role in dealing with the current situation, I request and urge county governments, development partners, and private sector to join in these efforts and provide support as, where, and when they can.